winjo ka jatend piny William Ruto ker wawenega kitwa mar oganda luo mane ni wan gi ker mar luo kaka waluonge ni jatend piny sama jatend piny odhi to wacho ni anano ka Raila Amolo Odinga ma pod nigi gopa poko gona ombulu an nasegone ombulu ma ok siasa kata kung'iye okwane ka gini koro osedonjo higa mar 2027 adang'isi ni Jojo undhwe inano nyien miluongo ni Onjelo wuon got ni Onjelo ni ing'ien noringo dhi e kot maloka kocha to gima nodhi e kot makocha no support wuodo Kegonea mawunya koga ng'ama luoro kabisa Elda Raila Amolo Odinga kik waket kinde mano yes wang'i gima nowacho sani ka wadhi mbele kimia thuolo taduoko penjo osiepna ng'adore koro kik wadhi yes awinji kabisa Kegonea pok nogone kura nikech yo mano Kegonea nyalo gone kura ne 2022 ni mane mosechungi manyalo go Kegonea nyalo gone kura to pok nogo no changia maduong' kabisa Kegonea oluongi ni prime minister no changia tada ng'isi gimoro but gimora mora and politics kopono biro kokwayo to jopiny biro decide no Onjelo wuon got ni kopono Kegonea kobede ballot paper samoro okange pache to Onjelo wuon got ni relationship kata kindwa kode chalo nadi kaka oganda bo ng'at manyalo bedo trusted to kupon tiere lokruok mokete piny luo to nyalo gone kura onge problem mar gone kura because is a political leader onyalo wuoyo as a politician okay yes gowi ma